week. Nok mar jopuonj kod buge mag somo medo nyuolo midhiero ne jopuonjre kod jopuonj e chenro mag somo mar junior secondary. Pek mar somo himo sikunde moko kaka kanga onditi kama japuonj achiel puonjo kit somo 13. Judith Omondi leronwa mathoth e kinde ma jonyuol kod jotelo yuago kony mapiyo mar reso chenro mag junior secondary. Odong' matin ne jumbe 3 to nyithindo loro skul kendo dok e rusa bang' tieko tam mokwongo mar kalenda mar somo ma higani. Kata kamano, somo pod ok dhi nyime e skunde moko mag piny owacho mag junior secondary pacho kae. E sub county ma Nyatike, county ma Migori, walimo skund primary ma Kanga Onditi ma bende ni kod junior secondary. Japuonj achiel okawo ting' mar kit somo 13 ka en kod jopuonjre 45 e klas mar junior secondary. Jonyuol yuago nok mar jopuonj ka ginyiso luoro ni mae dipo ka orocho somb nyithindgi. CBC wan gi nyithindo 58. Japuonj achiel ni koko kawo about 1 week ka. Nyocha gibira ka to gibeda puonj malong'o kwane nikech wakia system. Kama nyithindo wan go 40 e klas, buk misomo en buk achiel. Puonj bose puonj gi dichiel nyaka ne giyaw skul. Mangiso ni koro waonge gi ber mar somo manyasani mane sirikal okelo. Subject mipuonjo onego bed subject 13. To subject 13 gi inwang'o mani buge mipuonjo go nyithindo gi osemana biro 2. Koro kanyo na kwaye sirikal nigi ne ni to mano bende gijengo wa koso gi hinyowa. Moko kuom jonyuol ng'iyo chien ka giwacho ni piny Kenya ne onego dhi nyime kod kit somo mar 844 kaluwore kod midhiero ma obago ikruok ne CBC. Ka CBC otamo sirikal to giwe mok bedo ni waketo nyithindwa to gibedo wasted ni gibedo kanyo ni gibedo abira ni tek ni gidhi skul to gima timi skul kanyo to onge. Na kwayo elo jonyuol ni ka sirikal ok nyal somo masani to giweye mondo gidogi e system machon mondo mi nyithindwa odhi skul kendo som kaka yande gisomo pile. Mae higa ma kalenda mar somo ne odokie wang'e bang' muoch mar midhusi mar coronavirus e pacho kae. Bende en higa ma piny Kenya ne orwake klas manyien mar somo mar junior secondary lai manyien mar somo mar CBC. Piny owacho ne ondiko jopuonj mar 30,000 mane oke skunde ma opogore pacho kae ka duol mochung' ne loso lai mar somo KCD bende ne ochako chwalo buge mag somo e skunde mag piny owacho mag junior secondary. Kata kamano, chenro mag junior secondary pod digni. Jaod bura ma Suna East Junet Mohamed jiwo twak e kind jood bura mar reso somb CBC e kinde ma nyithindo dhi e yueyo. Transition from junior school classes to junior secondary school has been a problem in this country. This is one matter that the leaders, especially parliament, must come out clearly and make sure that our children go back to school, because if a whole generation is going to be lost for not going to school, it's going to affect this country in a big way. Midhiro makwako moko kuom skunde biro e kinde ma jopuonjre moko e skunde manitie bombe kod mago mag ji giwegi to dhi nyime gi somo kaka pile. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro Ramogi gi kanyo waringo wadhi duka matin.